Jatend Migao mar Mwandu mantiere bolo kod yuto Magnam Hassan Joho okoni wang' ni gibiro bedo hakicha maneno ni chiemo ma piny owacho chwalo ne jogo mayuto gi ni piny e kinde ni mar Ramadhan choponegi nolose e dero mar piny owacho Mashimanzi Mombasa kamane piny owacho chwale ogunde 600 mag oganda kod 520 mag ochele ne jogo maonge nyalo Mombasa. Joko ni kony makamano okonego rwake weche mag siasa ne bende ochiwo siem ne jogo ma ibiro mi thuolo mar pogo chiemo no mondo mi ochiwe ne jogo ma piny owacho geto magin jogo mayuto gi ni piny. Everybody must get their fair share, and for the longest time this food distribution had been politicized. People were seeing it as a political tool to gain their popularity, and that's exactly what we want to move away from. It is for the needy, it is for the most vulnerable, the most deserving cases, and that shall be it. Na kama mtu alifanyia siasa chakula serikali zamani, hiyo sasa imeingia katika kaburi la sahau. Hii ni chakula ya wananchi.